gichako kantin moro, gichako school moro, gin gi radio station ga TV station moro, gin gi transport business moro, gitimo ohala mar transport. Koro mage mana chiko wacho ni nyaka giler ni yuto mage yudo ohala go. Kok gidhiye tiyo ne kanisa kata tiyo ne gik mana kanisa walo ni gi support. To koro ne ben gichulo ngono, gichulo osuru. To gisani endi koro doka koro sadaka atamalo mara parcha offerings gine Thanksgiving akelo donation makama kai kanisa mondo kanisa otim godo tich Nyasaye. Mago koro serikal wacho ni onego beni gichulo osuru unless ni giprove ni gik ma kanisa oyudo go tete sadaka go ma kanisa choko donation ma kanisa oyudo dhi e tich mar kanisa mondo mi giyud tax exemption certificate. Sani koro chiko chuno gin nyaka giyud exemption certificate cha. Chon exemption certificate ne onge. Mane pogruok mantiere sani. Koro king'iyo kata NGOs miyo wacho ka iluongo gi non-profit organizations. NGOs gi kanisni kata CBOs kata trust organizations are not limited by shares. They're only limited by guarantees. Ne yudo ka purpose margi ne ni gikonyo oganda. Charitable activities gikonyo oganda weche moko makaka dhier mantiere piny, ginya konyo ndalo moko ma in terms of distress, long times of distress, ndalo ma oro owuok kech nitie piny, ndalo ma floods owuok ntiere konyo monego bende gimiyo jopiny, kata ntiere nyithindo magipuonjo ma kanisa okawo puonjo kata organization okawo puonjo. Koro iyudo ka chik no protect gini ok bende gichulo osuru e weche go eko. To koro gisani iyudo ka chik olokre, inyiso gini kaponi un gi school ma kanisa nigi school ma gi charge fees e school no, to nyaka beni atamala par mar nyithindo masomo e school no somo nono. To kaponi en health facility kata hospital, to iyudo ni population chikwacho ni population mabiro war kanyendo mabiro yudo thieth e hospital mar kanisa no, atamala par mar joma biro thieth kanyendo onego beni ithiedho nono. Koro mage chike manyien modonjo mamiyo neno ka koro kanisni sani koro wuok oko ywak ni sirkal dwa kawo osuru kuomgi. Lakini chik motegno monego beni sirkal ngiro en mani oversight mar kanisni. Kata kwa weyo wach mar ng'ado osuru e kanisa. Sirkal onego ket chik mongirre mar timo oversight mar kanisni. Mondo kanisni kik tigo e yo marach. Nikech iyudo ka ntiere kanisni go ntiere jodolo moko ma gin very rogue. Gin gikawo nyithindo to gimanipulate gi, giindoctrinate gi, ipuonjo gi weche ma miriambo, tiyudo ka gidonje time magalagala. Kata gitiyo gi kata gi organization moko gitimo child trafficking. Waislamu ka moko bende tiyo gi mosques mondo gi protect the terrorists, terrorism activities. Koro mago emondo ben serikal keto chik mongirre. Chik ni bill masane ni bene focus majorly e oversight mar kanisa. Makanyo bende nyalo bedo ni pod en gire moro mondo bene boge kata kapok okadhe. Yes. Angwa duo kanyo mondo mirangi mathoth kachel koda ka wendo waka yueyo masani mapiyo kabisa kaka to bange wali thuolo mar duogo mondo mi angwa duogo nyakwaro mo gi jwang mana sani kama wantiere ka